pak ruoth nyikwa Ramogi kamana inyokum kete RamogiTV ka une wang sae chenro mar duol mabire kidienje ariyo mokwongo wang'isi gi mosebedo katimore pacho ka. Mar ariyo wadhi go mbaka gi welo mineno kaendi. Kennedy Ondiek en jakanyo mar UDA to gi Fred Okango jakanyo mar Azimio. Gimomiyo wang'eni koro UDA osechano yiero mar kor gwenge mochan biro time kidienje adek. Mokwongo biro timo tarik 26 dwe mantiere ni dwe mar 6 ntiere moro tarik 22 kod dwe mar 8 bende ntiere moro tarik 10. Mano duond bura mar UDA. ODM gimodong' podi obro penjo gi tang'o matimore to yiero ilano bro loko uma mar party nade obed UDA obed ODM to ntiere ywaruok moro e kind UDA ka mar telo to bende ntiere ywaruok moro e kind ODM ka mar telo. Mane mbaka mwadhi go kodi e kidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol. Jaloko marwa en Wilson Ochuka, jakabuoch Kobita, anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Nagi weche manyien mawango. They are all immediate family members and we've lost 6 plus 1 family friend, so 7. Familia moro yuago wedegi auchiel manyotho e masira mar apaya e kinde ma kwan mar ji ma osetho e masira ariyo mag ndara ma otimore nyoro ochopo ji 12. Doctors bogomo kila kitu onge abedo standard aonge kaka nyalo timo. It breaks our hearts when we see Kenyans going to hospitals and not getting the care that they deserve. Jotuo medo winjo matek ka ng'anyo mar jochiw thieth onyono odichieng' mar 20. Lakini katika pilika hizi kunaonekana kuna majambazi ambao walikuja wakakaa wakachora na wakaamua kwamba watakuja kutanjirika kwa njia hii. Nonro ewi mbolea mabandia dhi nyime ka josiasa gi jotelo moko e sirikal gine moko kuom mago ma itudo gi ohalano. Kamano kumkete RamogiTV kaendi wachago weche mainyo chuny ni lit gi kuyo no kwa kanyuola moro pipeline county ma Nakuru tok wito ji auchiel masira marach mar apaya manyotimore Mlima Kiu mani Salama ya apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Masira no manyotimore otieno e kar saa 3 noweyo ka ji 11 otho ka jok moko oyudo hinyruok bende. Simpros Okinda leronwa sigand moko kuom jogo manyotonye masira no kod anyuola joma masira no nojuko. Pipeline county Nakuru waromo kod Jenga wat jauchiel manyawito ngimagi e masira manyotimre Mlima Kiu Salama e county Makueni mana apaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Jenga lero ni jauchiel gi nyorek ni wuoth kowuok Mombasa kochomo Nakuru. We were from Mombasa. We had gone for the Easter holidays to my aunt's place, and so on coming back one of the cars that we had collided with a trailer. And it was a head-on collision. Anyuola gino idho nyamburko adek mane luore machiegni e kinde mane achiel kuom nyamburko matingo ji 14 mane rik gi kombo notuomore rigiri kod lori. Jenga wacho ni ji duto 14 mane nitiere i bas no ne gin wedegi, moko machiegni moko mabocho. They are all immediate family members and we've lost 6 plus 1 family friend, so 7. Kuom anyuola biro manyotonye masira no, 4 dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Makindu ka 3 modong' thiedhore Nakuru. Ji auchiel manotho oting'o dichuo, miyo kod nyithindo 4. Peter Msao lero ni kata obedo ni nyo entiere achiel kuom nyamburko manyo masira no juko okopar malong'o gima nyotimore. So nisikia tu pap, sikuelewa ni gari gani ndio imegongana, ni gari imegonga ingine. I was so confused because hata lori yetu iliror, mimi nilijipata chini ya lori. Hamisi nyori kriembo lori koidho got mos e samani lori moro biro mautuome. Huyu jamaa ka lose control na ikakuja ikanifuata mimi. So ikakuja mimi sasa venye nimeiona hivyo nikajaribu kuyepa, lakini speed yangu ilikuwa chini. Jodak elora marapaya maduong' ma wuok Nairobi kochomo Mombasa koro ywak ne sirikal mondo yarapaya no magi wacho ni dinya ahinya kata obedo ni nyamburko mathoth luwo yorno pile ka pile. Simpros Okinda, RamogiTV. Watimo mos ne jogo duto mawito jowetegi. Jotuo to medo yudo hinyruok e ute thieth mag piny owacho e kinde mang'anyo mar lakteche tieko juma mar 3 e pacho kae. Kaka Judith Omondi leronwa, riwruok mar KMPDU to pod onyono piny ni gidhi nyime kod ng'anyo e kinde mar riwruoge mamoko bende medo riwore e ng'anyo nendo. Odiechieng' makiny riwruok machielo mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers bende chako ng'anyo e pacho ka mangima.
Ma japuonjre ma jahiga 15 Josephine Atieno ma osebedo ka yudo thieth e osiptal moro mar ji giwegi e kaunti ma Homa Bay kama nyaka sani ok onyal dhi nyime gi thieth kaluwore gi tuo ma oyudego ma jolony ne yudore mane osiptal mar Russia kod Kenyatta National Hospital. Jonyuol Josephine nyaka sani koro kia kaka gitim nikech ng'anyo mar lakteche ute thieth mag piny owacho. Gisani osekawo juma achiel to kano pime noyud ni en gi heart problem. Koro wapono ono ko golwa sani nwadhi Russia Kisumu. Abedo stranded nikech kaluwore gi doctors bogomo kila kitu onge, abedo stranded, aonge kaka nyalo timo. Akwayo ng'ata manyalo konya e chenro mantie go ni oyo konya mondo ayud kaka thiedho nyathina ni. Lit mar mama en neno ni kamoro ngima nyathine nyalo rochore poni ng'anyo dhi nyime. Akwayo jatenda kamoro amora ma entie ni koyie to konya nyathina ni endi oyud ngima. Nyathi en mar ng'ata ng'ata, ok en mara kende. Kata kiny be nokony ng'ama chielo. Ini pok onyono skul. Jowetene dhi skul en tie. En bende ka Nyasaye oyie oyude ngima mondo next time kochango to odhi e skul kaka jomamoko bende dhi. Ma ok opogore kod counties mamoko kaka Machakos, jotuo duok pacho e ute thieth mag piny owacho kendo maling'ling' yango ni onge jatuo ma ohewre ma iye ketie kar nindo mar jotuo. Kata kamano moko kuom jotuo e kaunti ma Nakuru madhi e klinik mag tuo kansa ne oduoknegi geno e hospital ma Nakuru Referral Hospital. Huku leo hakuna watu kwa sababu wengi wanakuja wanarudishwa kwa sababu hakuna daktari, lakini sasa hizo services kama ya kimo na radio zinaendelea vizuri. Maybe sasa kuona daktari wenye wameshatumwa labda kama CT scan, hakuna daktari wa kusoma hizo results ndio waandikiwe maybe date ya kwanza kimo. So I think kama hizo ndio zimekuwa affected. Kisumu, ng'anyo maduong' ne obagi kod riwruok mar KMPDU ma jotendgi bende ne orome kaunti ma Nairobi kendo pod onyono piny ni ng'anyo pod dhi nyime. Okwamor ni patients suffer, but we want the government to be accountable. They do not know how to handle labor disputes. We can negotiate, we can have strikes, we can protest. All these are legal ways of engaging your employer. And therefore, those threats are illegal. It breaks our hearts when we see Kenyans going to hospitals and not getting the care that they deserve. And as a union, we don't use our strikes or human lives as bargaining chips. We have seen Ministry of Health having no plan to resolve these matters. We have seen the county governments just running helter-skelter and doing politicking with this issue. Where this matter has reached, it is him who is to protect the Constitution. And in Article 43 of the Constitution is the one where every Kenyan has a right to access health care. Ka opogore kod riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers, mang'anyo margi ni odiochieng' mar ariyo, odiochieng' makiny riwruok machielo mar jolony tayo laboratory mag osiptende, Kenya National Union of Medical Laboratory Officers, bende chako ng'anyo margi e pacho kama ngima. E odiochieng' mar 20 mar ng'anyo mar lakteche gi twak ma osebedo ka ok nyago lemo e pacho ka. Odiochieng' makiny migawo mar thieth kaachiel gi riwruok mar lakteche romo e doho kendo mar neno ka midhiero mag-gi nyalo rumo. Judith Omondi, RamogiTV, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni piny owacho ni kod chenro mar timo lokruok e chenro mag obila ma pacho ka endi kaka yor rido lwenj kedo kod ohand kuong' ma ok opuodhi e pacho ka, kosingo ni jo alago ni onge kuma gibiro renge ma gidhiye kendo ok gibi buodho lwet piny owacho. Gachagua ne wuoyo e kinde manotimo limbe e osiptal ma Avenue e kaunti ma Kiambu kama nolimie jatend obila ma Juja men John Misoi manochuo gi asere gi weg kuonde uso kuong' chieng' Jumapil e kinde mane gitemo timo apedha e gwenge ma Juja. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. Kedo gi ohand kuong' ma ok opodhi osebedo kadhi mbele pacho ka kuom ndalo bura ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro singo rido lwenyni e konde duto ma pacho ka. This war must be won and there is no stopping until this menace is eradicated. It may take 1 year, it may take 2 years, it may take 3 years. I want to confirm
for the term President William Ruto and I are in office, this is a continuous fight. And there will be no drinking during the day. Let people go and work. Let the bars open at 5. Those who want to sell good alcohol can sell up to 11. From there, people can go and sleep so that they can wake up sober the following day. Gachagua ogolo siem mager ne johala makwong ma oko podhi kowacho ni onge kama gibiro ringo gidhi ka olero ni piny owacho ni kod chenro marido chenro mag obila ma pachoka kaka yor jiwo lwenj kedo kod kwong ma oko podhi. And I want to assure our officers that the Presidential Task Force on Police Reforms was presented to the President. The recommendations were accepted and they are being worked out. And from July 1, their terms of service will be reviewed by 40% progressively in 3 years. Again, we are looking at insurance for our police officers who get injured in the line of duty. Again, those who lose their lives in the course of duty, we are having a package that will take care of their families so that they don't suffer. Gachagua ne uwe kinde manotimo limbe Hospital ma Avenue e sub-county ma Juja e county ma Kiambu kama ne odhi lime jatend obila ma Juja Peter Karanja manyocha oyudo hinyruok chieng' Jumapil kinde manoriko giti mapedha ne kwong ma oko podhi. What we have seen in Juja is an attempt by criminals to attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to fight. Weg kuonde uso kwongo e gweng' magoshororo nochwe gi asere e chonge kanyaka sani laktar mar osiptal noyango ni ngimane ni kama ber kendo odhi mbele gi yudo thieth. The nature of the injury was an arrow that was shot through the knee, the left knee. So the arrow was almost halfway through inside. You can actually see it very clearly on the x-ray. So the surgery had to be a little bit invasive because you couldn't explore the whole part. And there's something called a patella, which is a small bone right at the knee. It had also been torn. So the Dr. Chege, the orthopedic surgeon, had to go in, explore, repair the patella, and also just remove the arrow as well. He's very well. He's happy. He's actually talking. He's feeding well. He's back to his normal feeds. So he's recuperating very well. Achich maitudo gi hinyruok mar Peter Karanja no dine otesendo obila ma Juja kuom ndalo 10 mar chiwo thuolo ne obila mondo mi omed dhi mbele gi timo nonro mathoth. Matimore ka komachielo e kaunti ma Kakamega achije 27 manyocha omaki chieng' Ngeso ka itudo gi monjo tesendo obila ma Koyonzo kendo okelo kethruok nochwali e Doma Mumias kama jotim nonro nokwa mondo omigi thuolo gi med tim nonro e wi burano. Ka burano ibiro winy tarik 17 dwene. Achije go nyocha omonjo tesendo obila no kang'ur e wi rochruok mararita. The prosecution was not ready to read out the charge sheet. They have told the court that they are doing more investigations, and they requested that the plea be deferred to a future date. So we are not opposing the application because they allowed us to plead for the leaders of the accused persons on bail. No wegi thuolo gi rambun mar siling 20,000 kata omenda ma achieng' maromo siling 5,000 moro ka moro. Lydia Oke, RamogiTV, Nairobi. Ogai mar obila Jafeth Koome ogolo siem ne joma okoni siro timbe maundu e nyandwat mar hoho mar okak kendo miyo joma undu go bedo kod wang' teko mar monjo nyaka mwandu mag sirikal. Kanoloso kabarnet bang' romo kod apisas mag arita e kaunti ma Baringo, Koome oyango ni maloyo jamni 11,000 mane okwal oseduok ni wegi kama romo bonde 184 mane ni e lwet joma undu bende oseduok e lwet sirikal. George Bati miyo waler. E ote mare ne jomaundu manyayo kwe jamni nyandwat maro okak ma bende okoni sano oselokore jonjore kaluwore kod timbegi mag ketho mwandu mag piny owacho koting'o lai mag teko sitima. Ogai mar obila Jafeth Koome osemo jomaundu go ka onyisogi ni ndalogi orumo. Hawa vijana wamepita kiwango cha kuitwa bandits. They are actually now terrorists. Kwa sababu juzi tu ni jana tumeona wameenda kwa laini ya stima ambayo inapeleka stima kule Ngaratuko. Wanachoma vikingi ya stima. Enough is enough. They have crossed the red line. Koome manobago romo kod apisa mag arita ma Baringo e boma ma Kabarnet osiemo jotelo masiro jomaundu go e dhoudi ma giwuokie ni bar sirikal biro makogi kendo ok bidewgi. Watu ambao they endowed in society wako sawa, wako na mali, lakini wanahusika in terms of financing these activities.
We are not sparing anybody. Whether from all the way from Turkana down to Baringo, West Pokot, Laikipia, Samburu, you are financing these youths to cause havoc. We are going to deal with you without fear or favor. Oyango ni nyaka gie sani maloyo jamni 11,000 manokwalo oseduok ne wegi, kama romo bunde 184 mane nitie lwet jopiny ataro mar chik bende oseduok e lwet sirikal. 11,000 animals stolen, recovered by the security agencies. We have been able to recover illegal firearms 184. Magi timore kinde ma gavana ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, nyawargi ma Baringo Benjamin Cheboi kod gavana ma West Pokot Simon Kachapin ne obago romo e kaunti ma Elgeyo Marakwet mar yango kenge mag thiro maundu ahinya e alwora ma Kerio Valley. So now we are saying we are branding all the animals, especially within the region, and the brand shall identify the county, the sub-county, and the ward, and the owner. So that if we find a branded animal in Chesegon and it's coming from Bartabwa, then we know that was stolen from Bartabwa. Gikoni achiel kuom chenro mag dhi miyo pek en yawa peini mondo konya pisa magari tate mapedha mar rakruok kod jomaundugo. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho chano medo yore mag bero lwasi mag kalo kod mwandu mag ohala e boda ma Kenya. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki olero wechegi e kinde romo mane okelo kanyakla jokanyo kotielo ni sirikal dhi tiyo kod masinde manyasani e menyo sike mikalo godo kowuok e pinje malibamba. Kindiki mane oten kod jagoro mongirore migawo mar arita kwe Raymond Omolo okoni sirikal timo duto mar jiwo arita kwe kokalo e masinde go manyasani. The use of technology, in particular digital technology, is going to become crucial for future border control and management. Future border control and management is going to be driven by data. And that is why big data is irrefutably one of the key drivers of the fourth industrial revolution, and therefore in this space data is going to be crucial. If you have the data, you are able to secure your territory. If you don't have the data, it doesn't matter the hardware and the human resources that you deploy. Without data, it's going to be very difficult to secure our countries and our world. I also foresee the increasing use of artificial intelligence, cloud computing, and other emerging technologies where border control and management is going to be shared between human interactions and the use of machines. Baso di yu moro machuku dugo to bodo weche manyien mobro kelo iri kaki kidhi mabor ahinya. In kau nyathini makaran mondini mi mana. Tuanudo ni mondo jatelo odwogwa kai piyo. Jatelo Gil, wado kwa piye ni mondo iniwe tich mana nikech meher. Jatelo, wado kwa piye mano. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Skiza chapa, ushinde.
Beatrice square you Otuya. Otuya. 50,000 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya nini? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni. Wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunyoko chai, leko mkate, wakule pamoja na nyama. Hivi hapa ni kitapa yako mami. Nimeshukuru sana. Nilichagua tusikiza tune *4 87 *3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Sikiza chapa, ushinde. Erokamano kuom keto RamogiTV kaendi mae mbaka mang' nwagoye chenro mar ariyo mar DUOL. Ni duond bura mar UDA oketo ayanga chenro mar timo yiero maggi mag kor gwenge mochan ni biro time kidienje 3. Yierogo chakore dweni tarik 26, dwe mar 6 tarik 22 kod dwe mar 8 tarik 10 kod 24. UDA bende owalo jokanya 5 mag board mochung' ne yiero. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kagiloso kod ute fwambe log tich mar UDA bang' bedo kod romo mar jokanyo madito moting'o jatend piny William Ruto, duond bura nolando bod mare mar ji 5 mochung' ne weche mag yiero e UDA. Listno oting'o Anthony Mwaura moyier kaka jakom mar bod mar yiero kod jalupne Veronica Kiberenge. UDA bende owalo jokanyo mag bodno kaka Lydia Munika, Jimmy Kaingi, Mary Mutinga, Alake Dida kod Linda Kiome, maduto ni kod ting' mar tayo kendo rango yiero. UDA bende ochopo e winjruok bang' ne reme yiero mare ma dwe mar 12 mokalo ni koro gisani ikruok nitiere makare kendo yiero margi mag kor gwenge biro chakore dweni tarik 26 ma counties kaka Homa Bay, Nairobi kod mamoko ibibagi yiero. To e kidienyo mar 2 biro bedo kod yiero dwe mar 6 tarik 22 e kama Siaya, Mombasa kod mamoko ibiro yierie jotelo. Migori to kod counties mamoko buora biro bago yiero margi e dwe mar 8 tarik 10 kaka dieny mogik to ibiro time yiero tarik 24 e dwe onogo. Phase 1. On the 26th of April 2024, the election will be conducted in the following counties: Nairobi County, Narok County, West Pokot County, Busia County. Phase 2 of the elections will be conducted on 22nd of June 2024 in the following counties: Mombasa, Uasin Gishu, Nyandarua, Tharaka Nithi, Machakos, Kisii, Bungoma, Siaya, Taita Taveta, Wajir. Phase 3 on the 10th of August, Kiambu, Embu, Kericho, Meru, Migori, Kakamega. So kamati hiyo itakaa wiki hii ianze kupanga mikakati ya uchaguzi. UDA bendo yiero jokanyo mag duol no mawinjo ng'ur mag jokanyo mag chama. Kalis noting'o Joy Mudivo e kaka jakom mar duol no to kod jalupne Adrian Kamodho. Moko ma jokanyo mag duol no bende gin kaka Ellen Makone, Yvonne Cherop, Duncan Ojwang, Beria Isaac, Barbara Japan, Njiji Joseph, Zipora Karimi. Jokanyo molap dhogi ndong' ne lemo makombe duond bura no e koro jiw mondo tiawre pap mar manyo lemogo. Katend duond bura mar UDA to singo welo makor gwenge man thuolo kendo maoyanga. So kama unataka kusimama kiti mahali popote, hata zile kaunti ambazo tumetaja tunaanza nazo, portal yetu imefunguka, unaweza jisajili. Wale members wa chama ndio watapiga kura peke yao. Walter Nyambaga, RamogiTV, Nairobi. Migao mar somo omiyore ageta mar pidho yiende maromo $35 kod koth yiende maromo $300 higa ka higa kaka yorno mar konyo piny owacho chopo ageta margi mar pidho yiende $15 kane giloso gi jofwambo e romo mokelo kanyakla migao mar somo kod mar alwora bang' telo e chenro mar pith yien e bungu ma Arboretum. Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang oyango ni chenro mar pith yien ni kod ageta mar medo yien e pacho ka endi gata malo 30 ka chop higa mar 2030. Chenro no ne ochaki higa mokalo to chan ni biro dhi nyime nyaka higa mar 2030 ka sekta mar somo odonjore chenro no mibiro time sikunde kochakore nursery nyaka mbalariany. From ECD to our universities,
and 600,000 educators in institutions spread across the country, a target of growing 35 million trees and producing 300 million seedlings annually. I want to really commend the work that the Ministry of Education has undertaken on its part, because in our strategy we have set targets for each and every ministry, department and agency of government on how much of the 15 billion trees each MDA will take up. And I must say that the Ministry of Education is one of the frontline institutions of government because of the network, because of the numbers that we've been given in terms of the learners and even the trainers across the country. And this is a ministry that is that has presence in at every level of government. Chenro mar kuoyo yadh suna ochakore ayanga e kaunti ma Migori ka chenro ni geto udi mayudore sub counties abich mag kaunti no. Yadh suna e achiel kuom yore ma piny owacho tiyo godo e kedo kod malaria e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma miyo ler mar wachno. Chenro ni mar goyo yadh suna ma itimo e tielo mar 8 e kaunti ma Migori ma isiro kod ruogno mar USAID kao kalebo chenrono ma ong'ere kaka kinga malaria ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Geto ute maromo gana 164, 410 e sub-counties abich e kaunti ma Migori. Jokanya sektor mar thieth ka otelnegi kod Mawira Mungania matie migao mar thieth e piny owacho mamalo ma oriko ni wuo osiptalno ma Nyamaraga e sub-county ma Suna West kamoro iko ni yawo ayanga chenro ni mar goyo yadh suna ne ojiwo oganda e kaunti ma Migori mondo korwaki chenro ni. Prevalence, yes, the experts have it at 21% for Migori County, and we hope that that rate will go down as all these interventions come into play. All community members in Migori County, in the areas that we shall be undertaking this exercise, to really cooperate. We target to protect over 652,000 persons. Looking forward to a great 24 days, which should help us bring down the burden of malaria in Migori. Oganda okon mondo koro were kod miriambo ma osebedo ka ifuong'o ni yadh suna ni kelo chwarni ka achiel kod midhiero mamoko. Yadh suna mwago ni bokwachon. Wadwa ni kwago ne ng'ato yath to en gi myths around it. Nyakwa health educate mondo understand. Mondo wa listen. Wawinjane ni en gi challenge mane momiyo kodwar yadh suna. Apisano ma ochune chenro mar kedo kod malaria e kaunti ma Migori France Ngere ne owacho ni oganda onego ti kod yore duto ma kedo kod tuo mar malaria ma oting'o kata ninde bwonet. Okonyiso ni kwago ute yath to jikoro wetio gi net. Gigi nyaka dhi kamoro achiel. Lipot yango ni kata beni piny owacho osebiro ka koro chiwo net ne oganda e kaunti ma Migori mana tamalo 60 kende ema nindo e bwonet. Jini gi net to net use Migori County, it is not very good. To coverage is very high, over 91%. Kaka sani net mon wachiwo, our coverage is 91.8. Piny owacho medo tiyo kod yore mopogore opogore ma oting'o mano ma chiwo chanjo mar tuo mar malaria kaka yo achiel ma kedo kod tuo mar malaria e kaunti ma Migori. We are doing vaccination to prevent malaria. We are doing even environmental management, just taking care of the stagnant water where mosquitoes breed. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties e Kenya ma pod nitiere kod ting' mapek mar tuono mar malaria. Lipot yango ni atamalo 21 mango oganda e kaunti ma Migori gamo tuo mar malaria. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadonjone weche mag ohala ni jolupo ma Homa Bay ojiw ni obed motang' e kinde ni ma koth mapek osekor ni dhi bedo ka chwe pacho kaendi. Jolupo e kaunti modisi ni mondo kik dhi e chenro mag lupo e kinde malwasi rach mar thiro masiche mag nam ma ikelo e kinde ma yembe kudho mapek e alwora mar nam Lolwe. Commissioner e kaunti ma Homa Bay Moses Elan bende okoni nitiere gwenge mathoth ma oula thoro dare jopiny e kinde mag koth mang'eny, kendo koro jopiny ma wuok e gwengego nyaka koro bed akicha. We are talking about Wangcheng area in Rachwenyo North. We are talking about Pala. We are talking about Kochia here in Rangwe.
We are talking about Rangwena and the Shauriako areas in Homa Bay. We are also talking about the entire Lambwe Valley and also the Gwasi Hills. So we've already asked our people to talk to and also pass on the information that the weather forecast is that we will have above normal rainfall. This in effect means that the residents living in the vulnerable areas are supposed now to plan for, you know, to move to higher ground. Daer mar nyiso jokombe wa mag dhuwedhe ni mondo giket yiedhi mag timo rescue e standby kendo gichak neno ni kuonde miywa yiedhi oket maber. Bende amiyo gi chik ni koponi gineno ka lwasi ok ber to gitam yiedhi mondo kik dhi nam mondo wageng' masiche manyalo chopo kaluwore gi yembe mabiro kod El Nino. Waoro negi alat chiegni pile pile mar kaka koro lwasi chalo, giti gi alat no e nyiso jolupo gima dhi timore. Piny owacho bwo migawo mar yuto mag nam kata blue economy chano chako chenro mag jiwo arita e nam e yor kawo nonro mag yiedhi kaachiel kod masinde mamoko manimo e bwo pi. Kane olose mbalariany ma Mombasa e nyasi mar chuogo lony manyasani mitiyogo e yor mbui e rakruok gi midhiero, jatend migawono Salim Vuria koni chenrono mabiro chakore bang' nyasi mag Ramadan ibiro tim nono maonge chudo. Olero ni gitiyo kanyakla gi piny South Korea moikore chiwo thuolo mag tije ne rowere mane kod lony mag tije ma itimo e meli. Tumewaive fees ya inspection and registration. Tayari jopo wamefanya proposal ya kuteremsha bei ya hizi seafarer causes ambayo inachangia kwamba zile shipping lines za Korea waweze kuwachukua wa Kenya ili waweze kufanya kazi katika meli zao. Kwa hivyo hiyo pia itachangia sana kuhakikisha kwamba tunaboresha mambo ya seafarers. Main reason why we are having this conference is simply to move from academic to go into innovation. We are proud to be associated with the theme so that we can develop the culture of research and innovation so that we can create jobs. Odonjene weche mag tuke ni riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka FKF e tudruok gi riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF ochaka yanga romo mar twak e wi chenro mag klepe yudo lesen mag CAF ka romo no kelo kanyakla klepe mag yawuoyi kaachiel gi mago mag wakeini kendo biro dhi nyime kuom ndalo adek. Jakom riwruok mar FKF Nick Mwendwa olero ni romo makamano biro neno ni klepe matugo e leagues mopogore opogore obedo e rang'eny ma idwaro gi riwruok mar CAF. Riwruok mar CAF ne otelnegi Emmanuel Dasoberi kawuok e piny mar Ghana mane bende olero ni lesen mag CAF en gino ma klepe nyaka bed godo. We talk about it so much. Our competition be the series. We have developed since 2016, 2017. Every year we have made strides, and I can tell you that our Premier League clubs have really done very, very well, bearing the circumstances. As you know, we suffered with the suspension, so that disrupted the whole affair. The rules, I would say, are flexible. CAF does not impose any rule on a federation. What happened is that CAF has its own club licensing regulations. Member associations are supposed to adopt that regulation by picking minimum criteria. For instance, if you are playing in the CAF Champions League or the CAF CC, the Confederation Cup, the requirements you are supposed to meet may be different from national regulation. Bas mane kama we chenro mar mokwongo mar DUOL kwaduogo bang' ywe machuok ni twadonje chenro mar ariyo mar DUOL mwagoye mbaka gi Frederick Okango jakanyo Azimio to gi Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA gimomiyo UDA osechano yiero margi mar kor gwenge mochan ni biro time kidienje adek mokwongo chakore tarik 26 machiel en dwe mar 6 machiel en dwe mar 8
ODM koni to pod gik moko moko wadhi penjo ni karang'o miyo gini omoko e ODM koni to uma mar UDA dhi lokore nade ka chenro ni ochakore ayanga dwe ma wantiere ni. Mane mbaka mwadhi go bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. This April school holiday, make the little one's school break fun-filled in Mombasa. Enjoy massive deals courtesy of View Travel. Come create unforgettable memories with family as you bask in the coastal charm. Build sun castles, share laughter under the sun, lazy by the sandy beaches as the little ones have a fun-filled break from school. From as low as 16,500 for a 3-day trip via SGR and 29,500 while flying. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Dial *487*3# to get this song. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana RamogiTV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. RamogiTV. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi Weche. Software developer.
Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Koseyudre ni manyiwa nitie, kosenwang're ni pi bende nitie, to bo timo maber. At miluongo ni Manav Shama, wano kwa biye ne mondo en okaw karano dhigo. Ere kaka in inyalo wacho kamano? Ha? Haya une wang sai chenru maro mar ariyo kidieny mar ariyo machenu mar DUOL wasechako mbakano kata kapok wabiro kae ndi Fredrick Okango nitiere ka en jakanyo mar Azimio to gi Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA erokamano ahinya kuom miyowa secheu. Wachakane kodi Ken ni waneno ka duond bura mar UDA ochano yiero mar kor gwenge gichane ni idhi time kidienje 3 ma dhi konyo uma mar UDA nade king'iye. Erokamano warwa Trevor. Odiochieng' ma kawuono ker mar piny kendo jakom ogai mar chama ma UDA obedo headquarters mar chama kawuono ka nitie NEC meeting ma iyalo kaka idhi tim yiero. Ing'eni ka noluong yiero higa mokadho December 9 mar grassroots no change. Gima nomiyo wachenje ni court nowacho ni political party ok nyal timo yiero ka nyocha pod onge National Elections Board. Koro out of that meeting kawuono ne National Elections Board oyier mano telnegi ma idhi telnegi chairman mar Kenya Revenue Authority Bwana Anthony Mwaura kama idhi konye gi deputy mare Veronica Kiberenge ma wan sure ni koro sani kaka party wan gi Elections Board, National Elections Board madhi oversee yiero mar chama e different stages. Ma even some of the returning officers mag counties te are already no say osebedo put on notice kendo gisebedo appointed. Ma mar chenro mar higa mar 2027. Returning officers mag party madhi timo yiero kochakre chieng' tarik 26 dwe mar 4. Yiero mar chama opogi e kidienje 4 nikech county duong' ting'eni political parties generally political parties te onge gi resources mang'eny ma ginyalo run godo elections the same day. Koro ditiyo gi mechanism madhi miyo political party marwa yudo thuolo ne wanachama mondo miyiergi e kombego magidwaro chakre e polling station mwagike ward mwagike constituency mane mwaluongo ni grassroots election. Then yiero mar counties to gi mar national office ibiro tim in December. To communication mochiw gi Cecil Barire ma chairman ma chama kobedo flag gi secretary general marwa bwana Cleophas Malala owacho ni opoge nyadi 4. Phase mokwongo nikech oganda wa mag luo ng'enywa wanie gwenge mag Nairobi, wanie gwenge mag Nyanza piny. Although other counties bende nitie notice oseor, but king'iyo Nairobi to gi Homa Bay County biro yudore phase mokwongo madhi timore tarik 26 dwe mar 4 higa 2024. To bas phase mar 2 e kamiri yude Siaya idhi tim chieng' tarik 22 dwe mar 6 higa 2024. Bas mar 3 county wa madhi yudore en Migori ma dhi timore chieng' tarik 10 dwe mar 8 higa 2000 higa ma wantieni. Bas grassroots elections irumo chieng' tarik 24 dwe mar 8 e higani kama idhi time yiero. Jo nyaka ng'eni grassroots elections ok oriwo nyaka county elections. Koro grassroots elections idhi yier representatives mag polling station, then idhi e ward level,
bas wadhi constituency level ma iluongo sub county level mane kama wadhi gike mokwongo gi phase 1 okay koro kaka Homa Bay County gi Nairobi County wadhi timo mago kende then warito kendo nyaka December koka delegates moyier at the constituency level they converge a county mondo yier their county officials, then county officials they proceed a national level ka giriwore gi constituency chairman. Magi duto gin ikruok ma higa mar 2027 ya kaka political party gik mupango gi upango kung'iyo higa mar 2027 chenro marwa en mondo wabed gi party motegno e gwengewa ma dhi bedo ni dhi dwaro komno kendo mar bedo president higa mar 2027 okay mane maduong' kendo nikech political party moro amora e piny ka goal maduong' ma en go en kao state power kaka koro wan godo sani okang'o ang'eni ino kiwuelo ODM nikech in mar jakanyo ya Azimio kendo in jakanu to chenro mipango chon ma bine kama UDA loyo ugo gichako chanore chon en gima osepang sani ji oseng'eyo ni gidhi kidienje adek itimo ma tarik 26 ma itimo tarik ma kama ODM no aneno ka nowacho ni dhi time dwe mar 4 ka gichagi lokore ang'eno kiwuelo ODM lakini chenro machon ni mae kama bino ODM remgo joluono go ngero ni chako chon nolodi ajuoga to okapani nitiere party bona wa moreme wachni nikech kani kiparo kanwa chako higani duond buche mang'eny ODM KANU Wiper nolando ni gibiro dhi recruitment drive yani gidhi luongo jopiny mondo odonje chama to bang' timo mano nineno ka ODM otimo margi Wiper timo margi KANU notimo margi North Eastern koro party ka party chako ikore koro ka giseiko jochama ma giketo bedo jochama koro ere ka gidhi timo yiero en mana ni jo UDA osedhi mbele ne party mamoko ageno ni chakre kinyi boneno ka duond buche mamoko chako lando ni ndalo mane ma gibiro time yiero sana mar grassroots to an gimo buoga Trevor ni aneno ka Secretary General mar UDOC no ni Malala Cleophas ogolo notice ni gichako tarik 26 phases 4 phase 1 phase 2 phase 4 to aneno ka giyiero chair mar board National Elections Board keno wacho ni gimomiyo ne wacho ni otamore cha ne gionge gi National Elections Board koro giyiero chair mar National Elections Board Mwaura ma be en chairman mar KRA ma bailo en public officer aya Electoral Dispute Resolution Committee giyiero osiepno moro kendo chair ma be sani en chair mar pani Kenya Power to king'iyo Public and Ethics Act 2003 section 16 to wacho ni jatelo mora ma sirkal ok oyiene donje weche siasa mabiro ketho gimiluongo ni political neutrality mare e ofise motieno ok ang'eyo ni wach ni jo UDA tiyogo mondo gidelay elections gi nikech ng'eyo pango elections mag grassroots ombija anasebedo Secretary General mar party ang'eyo ok en gima yot nitiere gwerruok gi kidhruok ma onge tugo to UDA be ose postpone margi ni ndalo mang'eny to giwacho ni ne gionge election board korero giyudo election board kiwe kata weche chike ni koro jomokete ka gin public officers to en wach mane magiiko maginyiso jo Kenya ni koko ok dhi bede e yiero no en wach mane magiiko mabiro nyiso jo Kenya ni to gidhi timo yiero moriere tir maratiro maonge dondruok maonge gorruok mane gima jo Kenya dwa ng'eyo wan bende party wa mamoko gi bedo waer mondo koro ka wadhi mbele mondo party obed motegno ji oikre ne yiero mar higa gana 2027 ji oikre ma kochopo sano to party otegne ground to leaders be nitie kendo kamano koro an amor ni jo UDA osechako to gima buoga ahinya en ni jotelo magiketo mondo telne e weche mag yiero to gi weche mag ng'iyo dondruok mag yiero go mago jokanyo no matiyo ne sirikal to chik to koyie kora pani wacho no gi non to ka sama gi nono mano
to be nyaka ginyis jopiny ni giikore e yiero mar grassroots ma kogo ok dhi bedo. Ok dwa winjo ni Ken ne odhi e maandamano Homa Bay noloye, koro Ken coordinator mar Homa Bay, koro ogine oba mtokni gi kidi nikech koro loye. Wadwa neno ni ka Ken kolo Ken Homa Bay to oyiego, to ka Ken oloyo bo yiego. Mane gimoro ane. To unere ka unu sechamo timo chenro mane in miwinjo maling' en nang'o? Ang'o migini bagni? Mawinjo maling' e party magwa mag Azimio nitiere buche mang'eny madhi mbele chakre kiny orucha ma bende bro golo notice mar chenro ma wan go mar chako yiero jo party chakre polling station kadhi mbele nyaka malo. Tang'eyo party ka party bro golo chenro margi, Jokano bro golo margi, ODM bro golo margi, Wiper bro golo margi, mana kamano. To gima nyaka congratulate ne UDA ni aneno ka gisenyiso ranyisi ni giikore mar riwo yiero jotendgi e grassroots. To kama sama giikore no nyaka gitime e yo maler. Jotelo magiketo kacha matimo yierogo nyaka bed jogo no machiko yiego, ok jogo ma jotich sirikal mabiro dhi gwenyo weche, nikech joga be nigi teko, jo sirikal nigi teko mar gwenyo weche. Ok odwa ni koro winjo ni jo UDA ka nokelo jomoko kanyo koro gwenyo weche, koro Ken ywak ni noloya to kare be nokoloya. Ken kiewo ni kanye mar joma tiyo ne sirikal to gi joma tiyo ne weche mag siasa. Okango ng'amo ng'e weche sheria. Onego bed ni samo wacho ng'amo ko yiene tiyo chung' ne weche mag chama, onego ng'e boundary kama gikie. E chairman mar parastatal nitiere gi limitations mage, to nitie freedoms bende ma entiere. Chairman mar parastatal kaka mar KRA chiko kotame mondo obed gi party affiliation, kata obed gi in terms of obed gi tich mar chama. Gima be okango nyaka ng'e niya, jo UDA gini e sirikal. Koro in the process, sama idwa manyo ng'ama nigi ethics, kata ng'ama nigi clarity of mind, nyaka yude me e sirikal. Ok onyiso ni ka koro dhi bedo chairman mar election tribunal, to koro nyaka resign. Ka en CEO, ka en AIE holder in the ministry or in the parastatal, mane ki nyalo charge with responsibility that appertains to that, but ok en AIE holder. By the way, ingenia chairman mar board does not take responsibility to the level ma CEO carry responsibility. Koro miyo king'iyo chairman oyiene, kata king'iyo Mdivo o Joy Mdivo moyiere conflict resolution kama gidhi bede gosiepna Professor Duncan Ojwang, mago jok ma arol gin gi responsibility mopogore sirikal, but responsibility magigo ok tamgi e kawo responsibility e party, nikech party ni ema form government. Kata kidhi Rebecca Tonkei ma kidhi e UDA internal conflict resolution team, the tribunal, bende en mana gi particular responsibilities. Koro gima paro en ni okango kik mislead waka ka chama gi odagi luongo yiero wachgi ma ineno ni gidagi luongo yiero giluongo ga nikech ogidhi luongo to kata ka giluongo expect koko nyowo, nikech owacho na ni kopo odhi oyomb ng'ato thurwa kocha to kik bakidi gide jomo ng'ere gi bakidi wan ka wan organized gima dwa wacho kata mbele runinga ka en UDA kaka Nyanza region ngeni sani koro ging'iyo jo ODM ngeni sani UDA osekadho gi numbers ngech kata kidhi Homa Bay registered members mining in ade ang'eyo because in gi register mar jo ODM registered members mag UDA sama wuok kodi ni Homa Bay county is 187,000 members mose register kaka members mag UDA. Iwinjo ki compare wakia ODM ni nigadi because yocha giongo de register to papo bago gi ndasi giwe registration gidhi manyo TJU. Koro ngeni registration giwe. Otie kinde mi wa numbers bag. Wanyon matie gidi nyone matielo to jini. Koro the thing is kipenjo ODM mondo ngisi the actual membership market. Ibro irisane gin gi very low members. Ndalo moko na wacho kane wanawendo kinanuoka ni wadwa market UDA gi method mopogore ma gibiro yudo ni gini minority. Sani endi ODM minority. Koro ngeni ok wadwa yware gi gima minority timo. Ka giluongo yiero sawa, ka giluongo sawa, nikech ging'iyo gi feeling in. Gise fill in from 2013 pok gitimo election, gi feel gamna in.
ne girito ni UDA otelnegi. Basically UDA is leading by example. Okay. Anadwa koni owadwa kango. Kanu gini miwinji kwanogo. Iwinjo ko wacho ni kanu notimo mari Northeastern. Nowhere. Tiende gionge gi base mora mora minyalo chung'ie kitimo e registration. ODM be nodhi otimo mari mathin mana Homa Bay kucho. Gitemo matin nikech gibe base gi oserumo. Coast gi serumo. Western to chukoro magite. Nyanza mane gidonge matendo be madito yeche. Koro jite wuok dhi e UDA. Koro ing'eni gionge ng'ama odong. Koro nodhiera ni mane Jakom odhi gi tablet ne gi register jomage. They register. They believe digital. Majulu in your ODM. Can you lose it? You can look the UDA. Koro gidi manyo gi mondo gi chok. Okay. Tingeni gi mabe mabiro bere chando. Nikech the last rally ma Jakom no go e Thurwa. No goyo sindo ko dhi tingo badi mondo dhi opiem gi Karoli. Tiende ni akata na membership they are not focused on. Get focused on rito process magitiwa. Sawa. Okay. Anadwa koni ka kwa bed. Ni jothurwa osechiew kendo giamua niya wadhi tiyo gi sirikal matiyo. Sirikal matiyo en UDA. Chama ma UDA sano luongo yiero. Ang'o momiyo waluongo yiero Trevor? Gimomiyo waluongo yiero en niya UDA kaka chama dwani mondo bed gi structures e 47 counties. Okay. Kalure gi chik mar chama dwaro ni chama ka chama ma national owinjo bed gi at least functional offices in 24 counties. Okay. Sani king'iyo chama man gi functional offices in 24 counties kikaw nyaka marwa Homa Bay manyo wayaw tentative vicha en mna UDA. ODA ming'eno dong mna gi Nyanza kende. Sawa, winjo no kango wacho na. Winjo Trevor. UDA chama man ofom nyoro. Ayie gi Ken ko wacho ni gionge gi 24 counties kaka chik dwaro. Wacho ni wan gi gionge go. Koro gimomiyo gitimo yiero gidwa kelo offices 24 counties mondo gi comply, pogi comply. Number 2 wacho ni wan gi ng'alinga do gi chwanyo tiero kama chwanyo mamani. Number 2 giwacho ni gin giikore ni yiero. Chama miluongo ni KANU kata kidhi Homa Bay ibiro neno office mondik ni KANU. Kanitiere party manigi structures countrywide en KANU. Kanitiere party manigi structures countrywide en ODM. Mago parties mosebedo igni to gin gi functional offices. Koro gima Ken temo nyisowa ni gin gidwani mondo gibede kaka KANU kata kaka ODM. Mano onge wach. Ting'eni wan jo demokrasia Ombija. Wan okwatamore ni kik Ken bed coordinator UDA Manyanza. Onge ng'ama biro lawi, onge ng'ama biro goyi, onge ng'ama biro dalau, ng'ama biro geng'o chiendu onge. Wayiero nikech ma demokrasi. Osiepna ma Jaka Kimba. Ni neno ka be no dhi UDA, be onge ng'ama dhoro kode kendo wawiche mana bende nikech pod ok mone bedo osiepwa. To wan gi mwang'eyo en ni siasa en competition. Wapiem. Ng'ama yombo, ng'ama yombi be yombi. To wan gi mwawacho. Wan wadwa ng'eyo ni sama ji timo yiero mag chama e grassroots. To ang'o monyiso jo chama? Ang'o miudwa ni mondo gibed jotend chama e grassroots? En singo mane momiyogi? Sani jo UDA nyiso ni gi iko yiero tarik 26 dwe mar 4 kadhi mbele. To ji to tho kech e gweng' kucho. Ji tho kech e gweng' kucho. Giwacho ni kene bando dok piny, kene ang'o, kene mafuta. To mano pok oromo duoko nengo gi mapiny. To koro gin giketo weche mag weche mag siasa mbele to ngima dhano to ngima to ni malo. To kata kamano mano demokrasia margi. Wan ng'eni wan opposition. Ok en tijwa mondo waduok nengo ngima piny. Koro un ka wacho une sirikal nikech ko olichonwa pile olichonwa ogo ka wan sirikal, une sirikal. To kiku mix leadership to gi politics. Kudwa ni mondo ubed jogo mo ji winjo maber. Nyaku nyiso ni udhi e yiero mar UDA e gweng' ka gweng' to bende mogo be dok piny. Koro en mogo miduoko piny tidhi yiero. Ng'ama dhi chung' ka ni yiere ni an idwani mondo yiero polling station UDA to nyithindo nonindo kech. Nyithindo kodhi school. Ken en ng'a kata in dalau dong gweng'u kancha nitiere joma onge manindo ma kech nego. Dong boda piko nitie dalau ka ni nyiso ni biuru mondo donje UDA to pok iduoko donge mapiny. Winjo. Koro winjo. Koro winjo. Wotie Gima yiego en ni chama ka chama Trevor Mbija nigi ratiro mar dhi e gweng' ka gweng' to recruit ji e chama gi. Kaluwore gi ideology maru
gimuchung'ne ema biro kelo ji e chama uno. To UDA mano yier nyoro ni warito mondo wane onyiso ni gin gi ji 187,000 ji members ni mago jo Homa Bay manie UDA register political parties poko o publish bonyiso ni mago magi ng'ama nyalo nyisowa adiera makende Trevor en registrar of political parties mane gima chik wacho ok ken ondiek mabiro gi Ramogi to wacho no mago propaganda. Namba 2 wang'eyo ni giwacho ni gin sirikal kendo wang'eyo ni gidhiga gikawo nini buge mag M-Pesa to gindiko nying ji mage tije gi sani gini giseyiero ji ken gini gi magi coordinator mage tije ken ma wuotho gi receipt mar UDA ni duandiki ng'ama long'o mong'eyo madwa ni mondo donje chama ineno kaka chama duong' e gweng' UDA boseloso kara mana rally Homa Bay Raila Amolo Odinga Stadium kacha rally mo pek man gimbi mondo wane ka be gin ka ji 1,187 go ni UDA to UDA boseloso rally maduong' ni gol mondo wane wije duok sabu gi jakanu masani onge kata member chele Homa Bay yeri be I don't do kenigenia chama mapiem Homa Bay County sani gi Siaya County gi Migori County gi Kisumu County gin chama ariyo kende kikelo jakanu mokia kata magionge kata office owacho ni kanu ni office Homa Bay onge office kanu Homa Bay ma gik manotho gi moi iwinjo jomodong remnants mage just jok man kanyo kanu notho gi duok penjo ma penjo awacho ni an onge duok penjo bi penja an awacho ni niya jowagi nowuondo ji odhi e ng'anyo ne gipimo sama ne Kenya pok oyudo keyo kata ndalo mirito keyo cham beche dhi malo wasebedo gi kech mang'eny e thurwa ne wan gi ke kube ne wan gi ke kibrit ne wan gi ke janeko maya ne wan gi kech mopogore opogore kejegi ne biro ga ndalo midoyo kata kwa chomo keyo samora mora ma Kenya chomo keyo nyaka obed ni waonge gi cham koro bech cham dhi malo gipimo ka yiero biro ka sama bidhi e keyo to bas gichako wuondo ji dongo neno ka moko dhi 260 Trevor kawuono yeno wacho ni ane wadhi register ji UDA to ji onindo kech ng'ama onindo kech nitie mana gima omiyo onindo kech Onindo kech nang'o winji koro in itero ga ne ji chiemo utegi dogo dogo musiko uri kata gi minister mar tero chiemo jo buda kumiye chiemo ma jo budenyo seriously ga wacho ni una sirikal koro nyiswa koro we sirikal oti koro sirikal nyiswa tiyo nang'o mafuta ne beche osedhi nyaka 227 sani kawuono mafuta odok siling 199 adier koso miriambo dola mani chenjo gi 160 something kawuono osedok nyaka 132 shillings sama wawueni sukari manosedhi kilo 2 siling 530 kawuono sukari kilo 265 e supermarket mora kata dukni mipimo gi ratil gwengewa okariambi sama wawueni stima mane giweye handshake government ne mar Raila gi Uhuru Kenyatta gi okango gi ndalo go kango ne spokesperson mar Azimio e boye kacha ne giweyo ka stima kinyeo siling 1,000 tiyudo units 31 mar stima kawuono kinyeo siling 1,000 no sedog gi 26.4% ma kinyeo stima mar 1,000 tiyudo units 61 Bana watim experiments sani just buy star wadong mane baka mano wagoyo kae mano gima jopiny nyalo timo ma gine gibire gi seche mwantiere jopiny mawinjo nyiew token maramu monditano propaganda mari propaganda koro sukari bariambe wach stima no tiriambo mera no stima kinyiew gi siling 1,000 sani yudo 60 okay mane kama yiero mar UDA wego koko bana ma koko wago garati ine ni wacho ni yiero wadhi to ji nigi ngima bech ngima pek kawuono gigo tetete osedok piny iwinjo ere kare gimidwaro nikech sani kidhi nyiew mogo okango mogo trade kilo 2 trade between siling 110 nyaka 145
okariambi makati dhi supermarket no depending gi mogo midwa nyiew kidwa nyiew jogo en 145 kidwa nyiew moko ne jo ODM gi wuodre go mabe kuchoni moko ma onge kata onge stores to kidhi kata dhi nyiew mana jambo siling 133 supermarket nyiso gite karang'o ma jowa owinjo tim koro gima dwaji wan wadhi yiero kata igo propaganda kata ok igo propaganda eni UDA dhi yiero wadhi yiero mondo wabed gi structure wa gima nyaka ing'e ni UDA e sama nyocho wadhi yiero nyocho onge thurwa Trevor ndalo machako wacho wach UDA ni jowa moko no wacho ni wachalo joma uso ang'owa ringa nguro muskiti kawuono ringa nguro ni jo muskito ero maloyo ring diel miuso e kar chemba nikech gima timore niya jowa ose realize three things number 1 en ni ok wanyal biro bedo gi presidency mar Kenya ka ok wadiyore presidency mantie mondo kata Raila Odinga gini ne dhi yud chuolo mumanyo godo EU nyako dire mane tie Ruto ka Ruto moting'e kore mapenjo kango gini marito biting badi ka president William Ruto tiyo bad Raila tero Ethiopia kucho ubo kokirito Raila dwa mako badi thuru edwa chungla ngata koso kokidwa mako badi ng'amo mako badi biro mako badi nang wawe uthuolo jakom mondo dhi omany tije kocha then mondo wan bende wapanguru UDA koro wang'ni wabed gi piem kendo kwadwa ni ji tiyo donjo UDA gima dwaro en ni jo ODM obedi Homabay county gi Siaya county migo 4 counties wagi gibedi mondo wang'ni jopiny realize demokrasia mondo mikondie koromo MP makarachwan tibiro yiera gi UDA nikech aromo ok ni nitiere ogai moro mobiro ting'o bada Trevor iniromo bedo mbuga for example ibiro chunga at your level ibiro chungi chama midwaro tibiro amua ni an kaka Trevor chama makamae moro machung'a ka madhi aneno ka gipaki ko but the thing is in thuolo mar chungi chama mitima midwaro ok wabedo ni chama chiel no wayo oni bende ng'ato seketho to nyaka to wan bija ta akiagi mane Oza wajune no kuwe lo ni nyanje keno nek mane Raila kudigo chamo akiagi nyanje Ken mane Raila Odinga ko gimoro mara ko wach na oket Raila Odinga Raila Amolo Odinga Raila Amolo Odinga wuoche ne ok nyal rwako duongo onge ng'adwa rwako wuoche ne aneno ka kibiro no Raila sympathetic wan warwako chama te ineno ing'eni Ken leko ni Ken kawuono danyisa niya ni Homabay kata Kisumu Migori Siaya kata mana Kisika Nyamira ni koro UDA ni koro ni uma moloyo ODM ni moloyo kata mana ODM kenwe leko leko ber to kiki moyingi makichiew tigore piny kichiew ileko tigore piny ken menano ni idwa chungi gine ken osiepna udwa chungi UDA karachuodho alemone to gima ng'eyo adieri makende biro kawo higni mang'eny kapok jowa owacho ni rangi ratong' ni to koro warwake podi siasa en gima idhigo mos nitiere ndalo rangi maratong' rwakono nitiere ndalo mane gik moko biro bira mos koro biuru mos namba 2 Raila Amolo Odinga osebede siasa higni mang'eny kata Ruto president masani be osebede siasa to ging'eyo kineno ka Ruto tero rangi ratong' Homabay obiro mos kodikore to Ken majatije to biro gagoko bi mos kata Ruto kodhi Homabay neno ko ore mos wacho ni nyawang'aya unafanya kazi mzuri ng'ano opako jowa koro imbe kiki yang jowa kiki yang wewe tieki adi mithuolo mar miyo adi mano na die ayan to pogo chi onge mana die mano aseso yan sand ka ayan to onge keno kose yanyo ng'ato mano to aseyi to we wacho weche machala yan Raila timba de giruto itere Ethiopia onge ng'amo se ayan to pogo chi ka Era ya ngelo mandamani
bwana studio ka bwana. Gire baba duol bwana ugonge maandamano ka. Wase winjore ni onge moyanga. Sawa. Kanyo wasetie. Wasetie ko kanyo. Ken wasetie ko kanyo ni onge moyanga. Maandamano ken biro timo chieng' mose yombe UDA. Sani to wacha facts. Facts makenda gin niya. Ngima pod ni malo. To ka UDA sirikal magiwacho ni gin gidwa dhi timo ngima, gidwa dhi timo yiere gwengewa. Nyaka ginyis jo gwengewa magidhi luongo oko ni biuru mondo donji UDA. Ere kaka gidwoko nengo ngima gi piny. Giwacho ni ne ji okay penye okango ni odie gadi mitulo da ka tena adi mitulo gimo winjo dog nango nikeche sama utiyo ko anche government to mogo ne beche tek kata sama timo yiero ne beche tek molo sana ingani duoke ken angeo kaka jo UDA deal kodwa ka ginano ka fax biro maliet to biro ne ketho biro loe winjo dog kanye ombija an gima ni kelo maber ni weche yiero mag chama. Ere kaka weche yiero mag chama gi affect jowa. To ka gi affect jowa, ere kaka mondo otim yiero makende ma ji oyiego. Mano e gima wadwa wacho ka. To gik maoko bago biro kelo lakini gima timore sani ombija an okatamara ni kik UDA tim yiero mabe. Unyalo timo yiero mabe, udhi Oyugis, udhi gine Homa Bay town, uduog Kisumo, udhi Siaya, udhi Rarieda kamora mora. To gima kende ma nyaka utim ne kit wacho ne sirikal. Samo timo ma nyaka ng'e ni ji oyien, nyaka mi ji chiemo, nyaka mi ji arita kwe, nyaka mi ji gimoro amora ma gidwaro. To kik utim gigi te ni un sirikal to ji ode. Namba 2, chama ka chama nigi chikgi mar yiero. Nitiere chama moko man gi chike ma inyalo tim yiero, inyalo gwel ji, inyalo ket ji tenge mopogore opogore. Koro akang'e ni constitution gi wachang'o to kaka neno tanyalo nyisi kendo asengo ka ibiro luongo ka UDA biro timo grassroots election nyaka sub county kende. County level gi bitim, national gi bitim. Kipenya nango tabo duoki niya nikech nitiere ywaruok e iye kacha to ok ne kari kanyo kende. Ywaruok nitie party te. Koro party election ok en gima rawani dhi ga goko. Nyaka isom ming'ini mood mar piny wacha. Jomwa kelogi ang'o ma gidwaro, tang'o ma wamiyogi. Mano gima nyaka ung'e. To ka ken giroko somo mano to dhi gore piny ni punglu. Okay. Ken ang'o me gino timo sani? Okay, yiero mar party dwaro niya kalure gi katiba mar Kenya. Ing'eni samo kango be osiepna to samoro bende nikech ajendo rumo negi. Koro yoro ni ena tich ne pinga nikech okiania political party ka political party winjo be nosetimo grassroots elections 3 years within 3 years before election. Mano chik mane ke? Iwinjo Political Parties Act what section mane? Then section mane? Ida ke wache. Iwinjo Political Parties Act dwaro ni at least a year and a half before election, meaning 3 years before election process no winjo be no setim. Malaria inya time through consensus. Most cases, most cases mane ma they apply. What they bedo gi consensus, what they bedo gi filling in. But ng'eny karwa to ok dhi bedo filled in nikech waonge gi structures. Koro wadhi set up the structures. Tang'eni ODM dhi timo filling in nikech they can't even afford pesa nyenja mwonyo te ma ok ginyalo afford timo go kata grassroots election. Koro gidhi timo election because they can't afford election. Koro gidhi timo filling in then giriembo jomodo. But the worst near ji osewegi te. Koro akia kata joma dhi chunge kombe gigo gi mag. But gima dwa wacho as UDA en a party ma form government kawuono. Sirikal nyo William Ruto kao ka ne nitie a lot of challenges. And gima ne timore ni William Ruto no kao presidency ka ne obedo passive no work outside government. Ka system to gi deep state ngi kuma nyocha nitie ko kango gen. Koro sama no donjo ne ngi ne ngikni ne problems nitie kabisa but nikech en ngama sharp president. Osekelo everybody on board. Ma joma ne chendo ka joma nyo jobless ineno kimanyo ne gi jobs. Koro jite dhi bedo ni are winners all. Get president nyocha wacho ni an adwaro government ma jite are winners. Yeah. Momiyo wacho ni ka nyocha piem gi Raila Odinga, ta dhi make sure ni ebo win somewhere else. Manyiso ni king'iyo Africa nyocha wacho ka
ni Africa sani ng'ama is mature mondo run African affairs to is known, is obvious, my Raila Odinga. Koro miyo embede oromo. To mana wacho ka nitie piem e kind ji ariyo. To ng'ato achiel oseyudo presidency. The only available chance koro ero en ikawe tidhi mieko. Nyise ji te nyaka bed winners. Emomiyo an asika wacho ga kata nokango gini. Ni kata governors wa ma wantiere go. Owinjo bed ni gibedo thuolo mondo giti gi President William Ruto. Nikech ma endie ker mar Kenya. Mondo mi wadong gwengewa. Makata king'iyo Homabay, kango bro wuoyo kati geno kia kata gika dhi mbele Homabay. Endo ng'eyo pa yocho kwera ri kikawa no akibera. Ko ng'eyo Ruaraka kadok piny to. Koro kinyise ni Homabay sani William Ruto gero paya. Kata kwa dhi timo yiero mar chama. William Ruto gero paya ma Homabay gi UDA gi government. Ok macha pesa county wadwa. Maru odhiemo gedi kapaya kacha. Kamigero mar rech ma Homabay miluongo ni Koginga Fish Market. Majaja pesa mar William Ruto gi national government. Maru odiem gi county government onge kuro. Samo wan wanyalo chung'wa kwan gi koko 20. Manyocha kwayo niya. Un ka kujo county wadwa timo yiero marwa mar UDA. To wenwa uthuolo mondo wabe projects wa ma UDA time e gwenge. Wachung'ie. Ok niya ni governors update go picha gi tije wa mwatimo. Gigo biar mingi. Podo wacho. Wan kaka jo UDA waneno ni UDA gero Mfangano ring road. Waneno ni UDA gero Rusinga ring road. UDA gero Sindo nyaka Mbita nyaka giri manotamo Mbadiga paga bicha igero sana. Ang'o ma mondo wa identify gi UDA mondo daga chiel watieki sakoro rumo daga chiel achiel. Kaka Ken ondieko dendo sirkand gini. Gima ok ong'eyo ni sani pod ji ywak ni ngima ni malo. Mafuta ma giwacho ni gidwoko pod ni malo ne ji mang'eny kata jodala gi pod ywak. Bando ma giwacho ni pinyno pod ni malo ne joma ng'eny kata jodala gi pod ywak. Gima wadwa neno ok wadwa wache sigana. Ken Ondiek waol gi sigana. Wan wadwa neno tich aching' mutimo. To yiero to wayieno dhi utim yiero muyier ji te. Muyier ng'ato bede chama uno. To gima biro kedhowa en ni jomoloyo gi jomolo e yiero mabiro. To sani in kapenji un gi county offices adi e Nyanza un gachiel un gariyo. Kapenji un gi ji adi mose register e UDA e Nyanza iwacho ni 187 register pok onyisowa. Kapenji kawuono binyalo luongo rally mar UDA e Kisumu mapapong' ma jiwacho ni kawuono wan wadonjo UDA ok inyal. Koro ombija magi sigana. To wan wayiene dhi uru chama ka chama chakore mana kamano. Chieng' moro dipo nono ni be chama no bedo maber makoro jo oyiego. To sani Raila Amolo Odinga pod e jatendwa. Be mwang'eyo kuwacho ni kio ting bad Raila Amolo Odinga malo. Magi weche ayany mama. Yoga masa koro rumo ma wango. Okwana yienu ngang mondo chawa. Bas mane kama weche ndo mar duol sa orumo daga chiel kende. Ara wacho dia jima pongo papo uru ga pile uyombo ga gango. Jipongo papo ga go manono kuyuagi kitambe lwetu. Gima do wacho maduong' en niya wan kaka UDA wapango chama. Ara ga nyiso ganda joka nyana. Ni wan gi geno ni kako ganda wan weg demokrasia Kenya. Kendo wagombo ni akanya sayo yie to ya pepo yawre ma demokrasia mondo gima ne wakedo ni uchopi. Ne wachako lando UDA ka wanti mathin kendo ne jo ka endie mane ng'ato penja ni to UDA donjo gi yen nyambewa koso donjo gi kan. Kawuoni ngeni o gi penj man. Gipenjo ni to numbers go be register se lando gi. Koro gimbe megi akia register se lando karango gima duong' en ya. Marketing ma UDA kendo wakwayo jo. Sawa. Ero kamano. Jokama waweche chino norumo kanyo walor gino kanyo ma Frederick Okango jakanyo mar Azimio gi Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA walor chenro no kanyo. Ero kamano ahinya.